Giwacho ni onge holiday mag nyithindo machwo. Kata kamano, Wilkista kintiere kaunti ma Kisumu, nitiere kata mana ote moro ma bende ng'ato nowacho ni siem, Ruth nyathi Ochieng'. Owacho ni siem ne jonyuol matero nyithindo manyiri e weche mag komo nyuol ok en gima ber matin. Mano bende achiel kuom ratiro kata mana chiedh nade ma nyithindo manyiri bende kadhe. Diwach nang'o kaluwore kod odiochieng' ma kawuono? Erokamano Sharon. I don't think ni janyuol no wiye nitie te. Nikech itere komo nyuol. Okomo nyuol notimo ang'o? Wach bede achiel. Mano ratiro mar ng'ama ng'ongo. To ok nyathi. Nikech nyathi en ng'at mantiere e bwo higni 18, donge? Yeah. Yeah. Nikech nitie moko Higni mikomo negi 18. nyuol kata mana kapod gin e sikul, skunde mag primar, sekondar. Sama koro nikete ni ikomo ne nyuol. Ikomo ne nyuol notiyo tich mane mondo mi okom nyuol. Now, ipuonje chode ma ka chik onego bed ni donjoni. Nyathi mine ni tame gan kik onyuol ni. Puonj nyathini mondo oritore. Wan kaka jonyuol, sani gima watimo, wa avoid responsibility. Ok wadwa bedo e twak gi nyithindwa. Ni abet gi nyathina adhi go kode mbaka mane. Koro sama ok idwa puonje, mondo inyise ni bede achiel kapod in rawera, dhi ketho ngimani ma mbele kuno. Ng'ano midwa ni okawni ting'no? To ma nyathini. Wan gi puonj go ma jopuonje onego bed ni puonjogi as much as kata puonj mag bede achiel. The body parts mago japuonj biro timo e sikul. To in kaka janyuol, ibo onego bed ni ikawe thuolo mari makende mondo ipuonj nyathi. To janyuol bende onego bed ni kawo thuolone, ing'e ni nyathina wuotho gi ng'a? Nyathina nindo kanye? Nyathina timo ang'o? To nyithindwa manyiri be owuok awuoka ka diek mogony kowuok e abila. Nitie moko maringo left right center ma nyathi ma nyako tami nomany ang'o? Kata inyise wach to ok owinji. Igayo nyathi to nyathi ok gare. To mano ok miwa thuolo kaka jonyuol ni wawegi. Ndalo machon nyathi ne en nyathi oganda. To sani, nyathi Wilkista en mar Wilkista. Mar Sharon en mar Sharon. Mar Terry on the other side en mar Terry. Nyathi koso to ok idwa yie ni nyathi okoso. Wabeduru piny wang'e ni koth nochako gowa kanye. Nyithindo nyaka wami direction. Omiyo yiena mondo mi ago erokamano ni nyithindwa manyiri kendo arwakgi te e nyasi mar odiochieng' mar nyathi ma nyako. To gibende wabed kanyakla achiel to wakonyre to wamanye to wachomo kanye kaka joma nyiri. To Wilkista bende dipar ni piny bende nitie kaka speed ma piny ringo godo nikech samoro ng'ato nyalo wacho ni kaka ne wadongo ok chal kaka sani ma sani nitiere lony. Gimoro amora nitiere e mbui kata mana kaka janyuol ni tem pando onge kaka inyalo pandgi. Sharon, let's be very sincere with ourselves. Ndalo machon nyithindo ne nigi luor. Ma nyathi oluoro janyuol to luoro nyaka gik ma ok oromo bed nomulo. Anyisi sani nyithindo owuok chota chota ka diek. Ma gimikwere ni kik otimno. Obro en sure nodwaro motimo nyaka piny oru. To magi mamiyowa iye momondo. Magi makelo keny mohiu. To nyaka wadwar kaka wageng'o magi. Nyithindwa nyaka sama gigo koko ni rights, roles and responsibilities be nyaka gipar ni nitie. Ok mana go koko ni rights, rights, rights. Janyuol be nyaka ng'e rights mage gi roles mage. To nono to onge kama wachome. Erokamano ahinya.